Chama ya mahasla inaitwa nini? Ati inaitwa nini? Yes, iko na moyo wangu. Wanka. Ma wana bo mana robi. Tube kwa lando. Kwa nyiso wana kwa wachi. Kwa wacho ni anyiko na moyo wangu. Ani machuka ni ngani kishupa wino. One some guy yo man away. This is due to public demand from all beautiful ladies all over the world. Kachel games engineer. Aboy born by mistake. Waga nyango diek mara shibur kwa badongo muga mage. Wanka ka uo. Ai si MC engineer. Ura kwa mneno machi ka polisi. Kumemo kwa ne ma polisi bono mera. Ini kwa kanade. Manya kanwa maji. Isini kuonwa ini ingo ngaka. Man. One give anti malit na MC engineer. Come on. Fair ni biro ko kende mali. Kikchandi. Fair medo go to wami. Wane mwachu. Aya kono kain bachela ti biro mondo walosu ni machine ka. Ko biwe yawe. Ah kunyate ka pori bachela. Kae kama wakete bachela zu. Bas. Kono kai biro to jaberbe wami. Kidwaro majin. Mano nitie. Nitie wabro mi. Kidwaro dwaro ma mula to we. Mo mul to we ma onge gimo teme. Mano be wami. Mano be nitie we. Bas ko kidwa mi dire. Bas. Mano be nitie. Mi dire ko ini ye wango kidwa weche moko manono. Idwa mi dire. Mano nitiere. Donyi ka kel generator waloso ni pam. Wami repist. Mi dire. Kidwaro merepi. Bas ko merepi. Ko ya kama kitieko. Itingo generator udhi go to madire pibe nitie. Be nitiere. In kel machine. In kela machine ka. Waloso ni go to kose loso to gin to loso ni pam. Ingeni gima jogi okong'eyo. Nino kore kwa donjo ka. Wapur wanwe. Kor gidwa dhi loso machine mane. Wana loka to wadhi loso machine mama kore chepi. Mama kore. Machine wuoyo go. Gike songo kende. Waloso machine wuoyo go minyiso machine. I want to catch fish. Koro ero in minyiso rech kidwaro tilapia. Minyiso ni machine I only need tilapia. Bas. Machine there direct. Toma koma na tilapia kende ni kende makata machine yudo momo to odhiro momo ni I don't want you. I don't want you. Mumi I don't want you. Kendo be machine mariek. Wengi sinyanyi kora moyo wako. Wakonoge. Kapo ni yana road. Koro kain gi generator ka thriba no los. Idwa no los ni generator. In gi motor mar pi idwa no los. Obed ni oti. Obed ni ang'oti mare idwa no los ni. Idwa no lose. Wengi sinyakore moga jwang ni ga waya gumilu ni. Sugar is electrical and mechanical engineering. Waloso gimora mora. Wan mane tich mwatiyo. Ken walose mowinjore kaka dwarore. Kaka idware. Kaka idware. To be ok ni walose alosa. Walose rang'iny mamalo. Mamalo. Kodere ni kwara moga jwang. Ma koro wanyisu kaka jodala. Ma machine tieka. Onge ti diker machine kamoro. Bei wang'ado. Bechwa ber kabisa. Wan gi wembe, wan gi makas, wan gi pala, wan go panga nyaka le. Bei wang'ado. Bei wang'ado. Bei ma go eno sipo fu. Bas. Ere tiende iter machine kama chielo to wan kanyi ko. Kama machine ok dhi lose maber. Mapungi. Koro wadwa kono jogi. Nyisnagi. Ni wan waonge nyiego. Be waonge sunga. MC engineer. Ineno mana kelo machine mar gopi. Awi. Nyako mane miacha. Nami. Kare nyako cha ne bajini hawa. Dino ngeyono ka gino tin. Nyako cha ne bajini bera ko kadhi bona iko kara bela gi ko gionge. Pok no so. Ni sani ka jwala machu. Buk malek. Ni ko ko ywa. Go re ko di.